cha kairange achiel kachiel ni to sirkal nigi ting' mare, jonyuol nigi ting' mage, sikul nigi ting' mage. Sirkal mar Kenya osetemo ahinya chwalo ote ni mano mar CBC mondo mi oganda winje. Nyaka sani woni nitie rem moro amora mantiere monego rede nikech wacho ni somo en ratiro mar ng'ato. To jomoko nya bedo ni yude maber kaka jogo man Dominion, wach jogo man Zaverian Kisumu, jogo mantiere kuonde mopogore opogore. Tiyudo ka en gimoro monego bed ni keto ji obed kumoro achiel. Iyudo ni sani sirkal oserem timo mayo mane? An kuma ka janyuol aneno ni CBE ni ber sana nikech mana kaka director owacho, inwang'o ni nyathi nwang'o gima oromo kode. Onge gimoro mani mae omi gima ok onego bed ni onwang'o. Kila ng'ato nwang'o mana pokne monwang'o, kaka onwang'e e kaka obonwang'e. Lakini kuom sirkal pod an aneno ka nitie rem nikech mana kaka owacho be nitie kama onge lab go, onge pap, onge kata mana computer gineno. So inwang'o ka nyathini nyalo timo gigi theory but the practical part of it ok onyal timo nikech rem magino. To at the same time inwang'o ka nyathini be oa family mok onyal, min gi ok nyal, wuon gi ok nyal, ama is a less vulnerable nyathi ma doesn't have a guidance ma be understand gik madhi mbele gi. So inwang'o ka rem no ni kanyo nikech nyathi ni kanyo fine, lakini gik monego bed ni jiwe mondo omed somo ni maber oonge kodgi. To mana kaka onyiswa ni ji be onego riwre, koseriwre ka jo nam mondo nwang'ie kaka ginyalo jiwo nyithindogi to gisiro gi be mondo in the society ma joka nam kik bedie ni nyithindo mang'eny odhi e skul kata mana CBC no to onge kaka nyalo dhi mbele. Mana kaka onyiswa mpira no ni kanyo, wer ni kanyo, nitie gik mopogre opogre, lakini konge ng'ama nyalo mako nyathini mondo nyise kata oponi osomo mochopo mana kae kamochopie sani ni grade 9 ni, to onge ng'ama nyalo jiwe talent manyase oketo kuome manyalo miye mondo dhi mbele gimotimo no. Wa end up nwang'o ni nyithindo gi koro bet abeta kanyo, they have nowhere to go to. Koro emomiyo kaka wan be a society, kaka jonyuol gi sirikal be ok nyal timo gigi te. Nyaka ginwang'e jomoko be mamako masirogi mondo omed gini bed mayot kuomgi. Nikech ka wadhi e somo, nitie thieth, nitie kata bara pur, nitie gik mang'eny. So kwa keto gigi ni sirikal kende mwang'iyo mondo konywa e somo ni, then wabonwang'o rem mang'eny. Yes. Wacho ni en rem pod medo mana biro Yes. e kinde ka kinde ahinya sama jonyuol bende medo mar mondo gigi ochop kare. To pod kantiere iri ma min favor, nitiere sani mokwongo iwacho ni en bedo kod ng'eyo. Iwacho ni jonyuol moko kiae kata ni gintie yo mane. Ang'o ma dipo ni kelo kia machalo kama? Jonyuol ok dhi e sikul non report mago mag nyithindegi, initime yo machal nade e kinde mar mondo mi koro results ero duogo tikoni kacha ni ero results moyudo ni en exceeding expectation 1 ma en to meeting expectation